Uneno Color TV. Color TV, Machiegni Pacho, ma e odwa. Misawa kendo Machiegni jahera mar Color TV ageno odiochiengi matarik 20 dwenendo mar adek higa mag 2026 wadhi kode yonendo mano makare ne oganda go mago mag din jasalama bende dhialo nyasinendo mano mar Idi Mubarak ageno ni nyasinendo dhi kode yonendo mano makare machiegni chenendo mano mar Machiegni Pacho kendo weche gik manyien matuch koni koda kocha kama indie kaka ne omiyo gipek. Jatend piny William Ruto otelo ne oganda din jasalam e nyasi mar Idi bang' tieko tweyo margi mar dwe maler mar Ramadhano. Kisumu County is an example on matters universal health coverage. Jodito mawuok e sekta ma opogore kumakore gi tend kaunti ma Busia ochako chenro mar chiwo tiegruok e wi lokruok mar kor lwasi kod arita mar chiemo. Masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanatuathiri zaidi sisi hapa Busia, ikiwemo masuala ya mafuriko. Jagoro mar riwruok makelo kanyakla jopuonje Pacho kaindi Nat Collins Oyung wuok oko mar seyo moko kuom oganda masani donjore e weche mag yiero mar riwruogno indo e kinde ma ok gin jokanyo mar riwruognata. I want to tell those who think that they can come from anywhere to lead in this union. Kenya National Union of Teachers is not a banana republic. Midhiero okwako jopur kaachiel gi jodak ma Nyamwigiwi maidore kaunti ma Migori to koth maduong' mane ochwe otieno ma piny rugodo kawuonendi ne ywero cham e puothegi kendo ketho mwandu mamoko. Imeharibu chakula chetu kama mnavyoona, hatuna chochote kabisa. Chakula ndio tunategemea, tulime watoto, tulipe shule, tupate chakula. Nyinga en Julian Ouma jaloko maro en Bella Chieng wed kodo nyaka giko mar chino nindi bende lo achiel kachiel kokal nyaka yurgi kuma tudruok magwa mag mbui manindo mar wang book at Color TV Live, YouTube at Color TV kachiel koda TikTok at Color TV Machiegni. Jatend piny William Ruto dichieng' makonindi ne otelo e nyasinindo mano mar dhialo dichieng' onogo mano mar nyasi mar Eid Mubarak mabende ne obagi odichieng' makonindi e boma nindi mano ma Kisumu e kar jot mar ker ma kaunti nindi mano ma Kisumu. Nyasi nindi koronito ne idhialo bang' ka oganda go mag din jasalam osebedo kod tweyo man dwenendo mano maler mar Ramadhana. Kabende e kindo gogo jatend piny ne opwe mokalo jotelo kaachiel koda gavana ma kaunti ma Kisumu kotenore koda chenro makare e yorgi mago mag thieth ma oyango ni giethulindi kaunti ma Kisumu timo maber mokalo e yorgi mag thieth. Kisumu County is an example on matters universal health coverage. Professor Anyang' has been a great champion. Watu wengi zaidi, Kisumu is among the best performing counties in the registration of SHA. Kwa sababu Anyang' wakati alikuwa ni waziri wetu wa health, he piloted, yeye ndiye alisukuma, yeye ndio pioneer ya mambo ya universal health coverage. Lakini limetusumbua miaka mingi. But today we are confident with the partnership of county governments and the changes in the law that we have made. Universal health coverage is now beginning to be a reality. Kwa sababu tumesema afya isiwe ni starehe ya watu wako na uwezo, wako na pesa, wako na kazi. Pana. Afya ni haki ya kila Mkenya. Na ndio tumesema mambo ya kwenda hospitali, tunataka kila mtu aende hospitali atibiwe
na gharama ya hospitali ilipwe na bima ya SHA, so that we can all move together. So again, I must congratulate the county government of Kisumu and the people of Kisumu for what they are doing, and by extension, all the other counties and all the other governors who are working with us on delivering universal health coverage. It is important for me to say this on this very important day, a religious day. Tukiwa tunasema hivyo kwa kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha haya mambo yote yaweze kutimika katika taifa letu la Kenya, ili we can celebrate our being Kenyan. And in that celebration, we thank God for the achievements that He has afforded us. Ocho moko en ni jagonendo mafuadho bendera marun siasa mar Jubilee kendo mane en jatend migonendo mar arita kwe maie Pacho kaendi Laktar Fred Matiang'i owuok oko kendo seyo mokalo sirikala mar William Ruto maoyango ni en manendo ma ok nyal riwo wi oganda ma Pacho kaendi kanyakla. Matiang'i mane lose gwengeko mago mag Ikonge kaunti mano ma Kisumu makonendi ne oseyo mokalo jatend piny William Ruto kaoyango ne jatelo ok en jalendo muonjore sik bolo ayany ne jotelo wetegi kawacho ni ok en jalendo mosebedo kachiwo ranyisi makare ne oganda ma Pacho kaendi kotenore koda kaka ginyalo loso gi jowetegi. Kuomba watu nini na upuzi yote tuweke hizi pesa kwa Ministry of Education tusaidie watoto wetu. Hii kitu ya SHA haifanyi kazi. Ama nyinyi mnajua inafanya kazi? Haifanyi kazi. Sasa badala ya kuendelea na hii sarakasi hivi, kuna mtu mwingine Windbaga who develops defense with a lot of noise and lies. Waziri bure ambaye kazi imeshinda. Sasa badala ya hiyo, wind up that nonsense. Let's go back to NHIF na reforms tulikuwa tunafanya na World Bank. Tusaidie watu. Na rais anahitaji kujua hivi. Human beings can make mistakes. Sio Mungu, yeye ni binadamu. Unaweza kuwa, I want to imagine and assume that he had good intentions kwa hiyo kitu ya SHA. Sasa fika mahali kama muungwana useme huu ndio ulikuwa mpango wetu, lakini inaonekana uko na shida, umetushinda. Sasa wacha tubadilishe, ongea na wajumbe wa bunge wakusaidie tubadilishe ile sheria. We help our people. Saa hii walimu, kawa ya walimu iko shida. TSC wamesema hivi karibuni, sasa tutakuwa na shida, walimu wataanza kurudishwa wakienda hospitali. Na ninawauliza hivi, kava ya elimu ya TSC, you can't tell me anything. Mimi nilikuwa Minister for Education. Budget line ile ni 17 billion. Publish the details. Nani alipewa hiyo cover? Insurance. Nani alipewa hiyo tender? Na mchunguze nyuma yake, ni wakubwa. Sasa walimu ndio wanaumia, hakuna neno. Polisi, uliza ni nani amepewa hiyo tender ya insurance ya polisi. Polisi wanaumia. Hatuwezi kuendesha nchi yetu namna hii. That is why we are saying sisi tuko tayari kwa sababu tunaelewa hii kazi ya serikali. Wakati Jubilee tulikuwa kwa kazi. Tulikuwa na mpango unaitwa Linda Mama. Kwa sababu natali boygo. Linda Mama. Iko Linda Mama siku hizi. Capitation tulikuwa tunapeleka watoto shule na tunapeleka pesa kwa shule. Wananchi, hiyo maneno si mnaona kuna shida mpaka leo. Basi mimi nawaomba tufanye kile kitakachoweza kuwezekana. Tuungane sisi wote pamoja, tushirikiane, tuweke watu wetu pamoja, tuchukue kura, tupige kura, tubadilishe nchi ya Kenya. Tuchochee upendo, tuchochee umoja, sio maneno ya chuki. Na sisi tunakasirika sana kusikia kwamba rais wa taifa Mheshimiwa William Ruto badala ya kutuambia vile maneno ya SHA itakuja kufanya kazi yake ni kutukana ndugu yetu Dr. Fred Okengo. Moko kuom jotelo mago ma okdun siasa mar ODM koroni to wuok oko kendo dok na sirikal mar broadbase magiyango ni osebedo ka cholo dongruoge makare e Pacho kaendi e gwenge duto kata counties duto ma Pacho kaendi. Katelegi koda ogai mar duond bura nindo Laktar Oburu Oginga kaachiel koda Junet Mohamed manindo ma Suna East. Koroni to giwuok oko kendo giyango ni ok gibi wuok e sirikal nogo mano mar broadbase ka giluwo ni nyaka yonindo mar 2027 gibiro neno ni gintiere e sirikal.
You cannot go to Singapore when you don't have power. And we are sitting down here with power. How can I leave power to go and look for shareholders? People who are dividing this country in shareholding. And Mr. President, I know that you have been abused for a long time, and you kept those guns. I didn't know you were keeping them somewhere. Now you have released them. Now you have released them, people are crying. But then I don't know why when it is you being attacked, it is sweet. When it is somebody, when you are also now releasing your arsenal, you are now releasing your guns from the arsenal, then now they are saying, oh, this is very, very unpresidential. How can it be unpresidential to be attacked and then be unpresidential when you are answered? So, Your Excellency, I hope that your visit here is going to bring a lot more, and I'm very happy that you have recognized the Muslim community in our amidst us here in Kisumu. The Muslim community is a very, very productive community. They are very innovative, and they are business people. They do a lot of business, and they also serve a lot, do a lot of charitable work in the communities that is here. Party leader yangu yuko hapa, chairman yangu yuko hapa, my former secretary general ile anzisha chama yangu yuko hapa. Sisi kama chama ya ODM hatutoki kwa serikali ya broad based. Ulie, ukae, usimame, ulale, uamuke, sisi tutakaa ndani ya serikali ya nini? Kwa hiyo machache na mafupi, nataka kualika Her Excellency my party chair. Weche moko eni moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu owuok oko kendo siro mokalo jatend piny William Ruto kendo gichiwo ne puoch gi paka ka giyango ni en jatelo endo mano makare kendo sebedo ka tiyo motegno eneno ni oganda ma Pacho kaindi koro ni to nyal riw wigi kanyakla. Kotelnegi koda gavana ma kaunti ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kaachiel kod jaduonendo mano ma Kisumu West Rosa Buyo gikwayo jatend piny William Ruto mondo mi odhi nyime koda tiyo makare kaachiel koda riwo wi oganda ma Pacho kaindi ka giluwo ni ka oganda ma Pacho kaindi nitiere kanyakla to chenro go mag dongruok kaachiel koda kwe biro bedo e lai manyime. I pray the lessons of enduring values you learned during Ramadan, patience in moments of fatigue, gratitude in times of hunger, and sincerity even when unseen, stick with it. These virtues strengthen not only individual faith, but also the fabric of our nation and our society. We must thank Allah for giving us a president that governs his people with sincerity, equality, and genuineness, granting you the grace to complete the fast for the spirit of charity and for the unity it has first demands. Your Excellency, we are honored by your presence here in Kisumu on this very important day. It is not an accident, it is by the will of God. I wish to affirm that the Muslim community here in Kisumu has remained peaceful, devoted, and steadfast in faith throughout the holy month. May Allah's blessings bless all of you and rest upon you. Your Excellency, we want to thank you for bringing the country together, because regardless of what religion you are or what faith you profess, Kenya is one country. Be you Muslim, Christian, Hindu, or whatever you profess, we are all one. And for that reason, what do we tell the president today? What do we tell him? What do we tell him?
How many have that same message? Your Excellency, I did not say that, but you can see the Muslim community have already said it. Kisumu County is a county of diversity, and the Muslim community is a strong population in this county. In Kisumu West, we have 9 mosques. And in those 9 mosques, we have many, many Muslims in an area called Mukendwa, where the Muslims reside. Then we also have an area near the airport, and we have them all over Kisumu West. But I want to tell you, we work very closely with the Muslim community. Weche moko en ni moko kuom jotelo mageko mawuok e kaunti ma Meru wuok oko kendo kwa sirikal ma Pacho kaendi mondo mi oyoji wechegi kuom mago mag arita kwe kaachiel koda kuo mag jamni makoro ni osebedi ka ineno e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Meru konendo. Kane giloso kod jofwambo ilok tich nogo mar duond buch siasa mar DCP odiochieng' ma kawuonendi jotelogo eko koro ni to jiwo sirikal motelo koda William Ruto mondo mi orangie yore makende minyalo tigodo e neno ni wechegi mag kuo mag jamni koro ni to dok piny kaachiel koda monjo ma kinde ka kinde ahinya to gwenge ko mago mag Tigania, Igembe kaachiel koda Buuri. Wale wakora wanatusikiza na wengine tuko nao hapa wawili watatu wale ambeka information. Wale wanapeleka information wako hapa na tuko na manjina wengine. Hakuna vile Mturukana anatoka all the way Kapendo, hakuna vile Msamburu atoka all the way anakuja mpaka hapa anakuta ng'ombe ya Venkei kwa nyumba, ng'ombe 20 anachagua ng'ombe nono kwa lori anaenda nayo. Hapana, kuna watu kwa grupu yetu ambaye wanaeneza manyumba. Ndipo tunasema kwamba kwa sababu wewe uko na intelligence ya kutosha na uko na group hapa ambaye wanaelewa kila kitu, kwa nini wewe hao ng'ombe 10,983 hao ng'ombe ni mali kubwa sana na ni mali mingi bwana DIG. Hata tukifuata sababu operation to the request of operation leo na tunajua utafanya kwa hizo counties. Hata tukifuata wanasema hiyo kwa hiyo mlima kuna mahali ng'ombe inafika unapata sasa ni barabara kuna miguu ya gari. Ni kama ng'ombe inaenda ikifika huko inawekwa kwa gari inapotea. So hata tukienda tunaweza enda tukose kurudi na ng'ombe wetu. So tunaomba hata tukiwakosa tufanyiwe ile kitu inaitwa compensation bwana DIG. Nyiriri en prario mosekalo bang' sa achiel mar midhiambo. Wakawo thuolo machuok mar yueyo bang' to duoko kod weche mamoko mathoth mapod waikoni e telniendi mar Machiegni Pacho. Intiere koda thuolo mar chwalonwa ote magi achiel kachiel kokalo e eko mag tudruok magwa mago eko mag wang' book at Kala TV Live, YouTube at Kala TV kaachiel koda TikTok at Kala TV. Kik idhi mabor. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 mamidhiambo nyaka sa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, Machiegni Pacho, ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro.
Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro ena mar Machiegni Pacho kama okilni weche gi ko manyien matuch koni koda kocha. Cholnwa ote magi achiel kachiel e ko matudok magwa mag mbui manindo mar wang book at Kala TV live, YouTube at Kala TV kachiel koda TikTok at Kala TV. Weche mamoko en ni jagoro mar riwruok nogo makelo kanyakla jopuonje pacho kaindi mano mar Nat Collins Oyo owuok oko kendo siemo moko kuom oganda goiko makoro ni to donjore gi yiero goiko mago mag Nat e kinde goiko ma ok gin jokanyo mar riwruok nogo. Oyo mane loso kod jofwambo buore Nairobi e kinde goiko bende ne otwak kod jokanyo mag Nat oyango ni ok gibiyie mondo weche goiko mag mibadhi ma opogore opogore donji e chenro mar yiero makamano. Ka bende ne oyango ni obiro chung' e tielo mar ariyo mar laro komnindo mar bedo jagoro mar Nat ka oyango ni tich makare mosebedo ka ochwalo korone to nyalo biro miye lai manyime mar yudo telo makamano indo kendo. To tell those who think that they can come from anywhere to lead in this union. Kenya National Union of Teachers is not a banana republic. It is not. Once you exit and you go. If you think Kenya National Union of Teachers is your home, it is not. We are strongly observing the Nat Constitution that must be read with the Labor Relations Act properly. So I want to tell this country, and every other person watching, that this is a team that cannot be shaken. What we want to say is we want to send this message. If our regional councils have agreed in unison, who are you as an individual, as a person, to go there and to purport yourself to be a candidate to fight our Secretary General, Collins Henry Oyo? We are asking all the branches of Kenya, let us not have any decent voice. All of us will rally behind our national chairman, Brother Karenga, our national secretary, our Secretary General, Brother Oyu, and our treasurer, national treasurer. Komachielo en ni jodito e sectors ma opogore e county ma Busia kaachiel koda sirikand county makono koro ni to chako chenro nindo mar chiwo tiegruok ne jopiny kotenore koda chenro goiko mar rakruok koda lokruok mar kor lwasi e county ma kono. Maendi kata tiegruok makamaendi itimo kaka achiel kuom goiko mar neno ni oganda obedo koda rita mar chiemo kaachiel koda lwasi nindo mano makare e kinde goiko ma gichwalo chenro magi ma opogore. Ibiro paro ni county ma Busia en achiel kuom counties ma koth mapek osebedo ka ketho moko kuom cham e puothe kendo osebedo ka iwegi e oro nindo mano maliyo gino mamiyo gidoko nyiew chiemo ma opogore e piny nindo ma Uganda. With the county government so that the policies that are there for climate change adaptation and agroecology are implemented to support the smallholder farmers so that they can be able to adapt. Masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yanatuathiri zaidi sisi hapa Busia, ikiwemo masuala ya mafuriko kule Budalangi, Teso North, hata Samia. So program hii imekuja kutusaidia kuelewa ni jinsi gani tutajipanga mapema kuhakikisha kwamba tuko na rasilimali za kutosha ili kukabiliana na pia kusaidia wananchi wetu kujizuia masuala ya njaa, kwa sababu tunajua njaa pia inaletwa na umaskini, na pia mahali penye kuna njaa uchumi unazoroteka. Baadhi ya changamoto ambazo zinakumba wakati ambapo mafuriko yanakuja, unajua watu wanakosa makao, chakula kinakosekana, njaa inakuwa ni mingi, na magonjwa pia yanaibuka kuwa ni mengi. Na baada ya mafuriko pia kuna ukame mkali, jua inakuwa ni mingi na ukame unakuwa mkali.
So vile vile wakati ambapo tuko na sera, so changamoto ambayo ipo ni ile pengo. Tuna sera lakini hatuna ufadhili katika mgao wa bajeti wa kutosha kutekeleza ile sera. So wakati ambapo kuna kosekana bajeti ya kutosha kuweza kutekeleza sera, so inakuwa ni changamoto. Kunakuwa na mambo mazuri katika karatasi, lakini katika kutekeleza kunakuwa ni changamoto. Komachielo en ni kwe makende koroni to oichwalo ne jotelo ma opogore pacho kaendi mondo mi girang kaka gichwalo yore magi mar sero ombulu motelo ne higa mar 2027 ma ok ni siko bare ayanya ginoendo manyiso ranyisi marach mokalo e kind oganda ma pacho kaendi. Kwe makamaendi ne ochiw gi oganda goiko mago mag din Josalam kaunti ma Migori e kinde nyasi nendo mano mar Idi mo bagi odiochieng' ma kawuono niendi kaka ilerno kod jafwambo marwa e kaunti ma Migori kono. Ne en mor koda ilo ne oganda jo-Islam ma bende osebedo ka tweyo kuom thuolo madirom 40 ka odiochieng' ma kawuono ne giyawo kama koro ne ginyiso mor margi kendo duoko erokamano ne Allah ma bende oseritogi kuom thuolono eko duto. E kinde alam ma kamano, imam mar Idul Fitr, imam ma bende ne lose e kinde nyasi mar Idul Fitr e kar chung' od bura ma Suna West nokwayo kwe kaachiel kod hera e kind jotelo, gino ma bende osebedo ka ok dhi nyime ne mar jotelo osebedo ka baya yenje koni koda kocha, gino ma bende ok. Tunafahamu kwamba tunaelekea katika general election 2027, uchaguzi huu katika nchi yetu ya Kenya. Tunacho support, nataka tufanye ni tuombe amani. Amani ndo msingi wa kila kitu. Kukosekana amani hakuna la maana litafanyika, lakini kukiwa na amani basi kila kitu kitakuwa sawa. Na yeyote ambaye atachaguliwa kama kiongozi wetu, usiwe na vita. Hii tia gas, kupelekana mbio, kupelekana hospitali, la faida, hakuna faida. Ridhia hata kama sio kiongozi wako ambao ulikuwa unamtaka, lakini ndio amechaguliwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kubali na maisha yaendelee. Siku hii ya leo wale viongozi ambao labda wanatoa maneno makali haifai. Ni siku ya kusherekea. Waislamu tunasherekea na wasiokuwa Waislamu pia tunafanya nini? Tunashirikiana nao. Bende kinde makamano no yango ni koth mosebedo ka chwe e kaunti ni Kima Migori no weyo koywayo mwandu gi mathotha gino mabende koro gikwano lal makore lacha. Watusimamie katika hali za dharura. Watu sasa hivi mali zao zimeharibika. Watu sasa hivi majumba yao yameharibika. Kuna watu sasa hivi hana mahala pa kulala. Kuna mtu sasa hivi vyombo vyake vyote vimeharibika. Ujumbe wetu kwa serikali kwamba waeke misingi thabiti. Usisubiri janga lije ndio urekebishe. Zile nani hatua zichukuliwe na mapema ili maafa sitokezee. Angalia watu wamezembea mpaka watu wamepata hasara. Kwa hiyo ujumbe wetu ni kwamba kuwe na mikakati madhubuti ya kuhakikisha wana Migori na wana Kenya nzima wataishi kwa amani na utulivu. Vifo visitokezee. Ndeja ngwela rokoma kar chung' od bura ma Suna West Sunduru. Bende no yango ni koth mane burore pacho kaeki no weyo ko muko daraja mano bende tudo kar chung' od bura ma Suna East kaachiel kod mano ma Suna West. Gino mabende koro to odwaro ni mondo piny owacho mamalo komakore kod tend county kar tekregi mondo koro to gilos daraja ni eki mondo mi chenro mag alam kata mago hala odhi nyime e chuny boma ma Migori maonge ng'ikruok. Tunajua kwamba tuko na changamoto pale bridge. Tunaomba serikali kwamba warahisishe hiyo kutengeneza bridge. Manake kuna mandugu zetu Waislamu wenye wanauza pande hii ya Migori lakini swala wanaenda Suna East. Kwa hivyo kuom lipota ma kamanaindo nyiriri en prade koda chel mosekalo bang' sa achiel mar midhiambo. Yienda mondo miamagi kanyo chenro niendi mar Machiegni Pacho kamne okinweche gik manyiena matuch koni koda kocha jofwambo magwa bende medo go tach e counties ma ka kod kacha eneno ni weche giduto chopo ni yo makare kendo thulindo ma owinjore. Nyinga en Julian Ouma. Iloko marwa en Bella Achieng' med mana kete ong jowi mar mihero kendo migeno mar Kala TV wirane ma e odwa.